mar corona ne okelo midhiero ma opogore kaka lalo tich. Moko kuom oganda ne otiyo kod thuolono mar yudo nweng'o e yore mamoko. Wadhi nyaka kaunti ma Migori kama Jojuma miyowa report makende ewi sigand rawera masani yuto mare wuok kuom mbata bang' kanowito tije. E higa mar 2020, midhusino mar corona ne ochopo pacho kae. Midhusini ne okelo midhiero mopogore ma oting'o tho mag oganda, kabendo oganda buora ne owito tijegi bang' kembe mane gitiyonegi ne olor. Kata bed ni midhusini mar corona ne okelo midhiero mathoth, komachielo bende ne oyawo wenge oganda mathoth e yore mag ohala, pith jamni kaachiel kod mamoko. I cleared everything. Ile areas nilikuwa nazo nikalipa kila mtu. Hata rent nikamaliza. So nikasema Mungu, sasa kuna kitu tu nataka kunifungulia njia yenye sijawahi acha kwa kichwa yangu. Bata mzinga hii biashara. Bernard Zuma wuogwego mag Nyasare e kaunti ni ma Migori en achiel kuom jogo man midhusi ma corona ne ohinyo kabende owito tije manoriko ne otimo e boma ma Mombasa. 2020 Oktoba. Wakati tena sasa biashara ilianza kuwa ngumu. Economy imekuwa juu. Sasa watu sasa kukula ni ngumu. Nikafikiria nikasema the best option ni kuangalia. Kozi niko na rent areas za hiyo biashara. Kata bedi ne owito tije kendo ne ouso mwandu mathoth mondo ne oyud konyruok nikech corona. Komachielo, midhiero no mane okel kod midhusino mar corona ne oyawo wang'e kendo odonjo pith mar mbata. La muhimu ni mimi kama nataka kuuza kama 4 ama 5 na wapiga picha naweka kwa mtandao. Nikishaweka kwa mtandao Facebook page, wao wenyewe wanaziona. Wakishaziona wananiambia nataka 2, mwingine ananiuliza 3. So unaanza na ile kidogo kuna. Kama mimi niliangalia hii muundo yangu hii, niliangalia watu wengi kaanzia hapo. So hiyo ndio maana nilianza simple. Pith mar mbata ni en mano bende koro osetimo kuom kinde makoro mohigni 2. Kabendo wacho ni nweng'o ne ber ka ipimo kod kata tichno mar hotel mane otimo e kinde mokalo. Soko langu lingine ni hotels. Niko na hoteli yangu moja ambayo wakiniitisha mimi upeleka, ambayo nimekuwa nikiangalia kwa muda na wamekuwa na mimi na washukuru. So profit inalingana na the number of birds you have. The more birds you have, the more profits. Osumba mane ochako tijno mar pidho mbata kod mbata 4 kende sani entiere kod mbata maromo 187 kabende mbata ma 100 iuso siling 500 kama dichuo to en 500 kod 500. Pasiko 3 different types. Wewe huwezi jua lakini mimi najua. Huwezi jua mimi najua. Hizo kubwa unaambia mtu bei iko fulani. Pea ni 10-11,000. But inalingana na ile CBM meelewana na mtu. Ama 35. So pea maybe akupe 7,000. Kata beni korosbido kone no ber mokalo ka utende kod pith mar mbata kendo koro wacho ni pith mar mbata ber kata molo tich manotime kinde mokalo. Komachielo ni owacho ni pith mar mbata ni benti kod midhiero ma opogore. Tuseme kuna wakati mtu alioda from here to Nyahururu, nimpelekea ndege 3. Akaniambia connect, nikamwambia sawa, acha mimi niweke kwa gari. Nikaweka kwa gari. Zikafika Nairobi. Kufika Nairobi, hizo ndege hata sijui kama ni driver ajeenda nazo ama ni conductor. Ne ojiwo jende ni koro donji e pith mar winy kaka mano mar mbata ka wacho ni nweng'one koro ber mokalo. Kaangalia upande wa kiuchumi, sina manufaa, pesa, nyama, alafu nyumbani ni kama maua na pia ni usalama. Tuo mar corona okelo midhiero mopogore ne oganda ma oting'o mano malal matije. Kata kamano, moko kuom oganda ne otiyo kod thuoloni mar manyo nweng'o e yono machielo. Kabende achiel kuomgi en osumba, mabende nyaka sani koro pidho mbata. Moko kuom jo-Kenya moko to koro pod nitiere kinda kirikiki ne tang'o ma ginyalo timo bang' tuono mar Covid-19 ne yudo chendogi mag nweng'o. Jojuma